and ang'eyo in terms of jok mabende ing'e kijajo wuodu were no dwaro kar wuongi to nitie jok mabende because of that oseimaj mobedo powerful leaders in this country. Wamalwa kijana wasebedo gi Moses Kajwang today is a very powerful leader in this country. Wan gi Musalia Mudavadi. Ang'o momiyo those good examples ok inyal keto. And king your level na bedo MCA ego nitie tije moko na tieko keyo mar owadwa kaka wuod were dhi tieko keyo mar wuongi. Onyalo decide in future koro dwaro keyo ne because Kenya wan gi Republican Democratic system after 5 years itimo yiero to ko yipiki itieko keyo mar ng'ato inyalo decide tidhi e piny luo jaduong' Ambrose winj matin piny luo wan gi gimiluongo ni ka ng'ato to nitie golo kod tweko chodo kode gi tero so Yesu manadi Yesu oko wadu bwana e chandu ana wadwa mang'eyo en ma wan go kan so gimatemo koni Ambrose kasipul Dina kamana penye karkae en kwan migoyo ma 2027 yiero masani odhi chalo nade gavana kod jalupne osepoge gavana Wanga ni kod Boyd Were Oyugi Magwanga nitiere e camp mano mar independent candidate no ni Philip Aroko kama gintiere karka ok mano ODM kende UDA bende ose bare telo mamalo owacho ni osir broad based telo mane ground neno kane gitimo campaign na Roko mano mar UDA ma bende akiaga podi jakanyo maduond bura mar UDA ino kanyo team mano mar Odoyo Wede gavana machon ma Migori jogi duto ne giratiro margi to nyaka sane kwan migoyo karka odhi chalo nade post Kasipul nikech ka tie gavana gi jalupne manyaka tinya ka 2027 to gite gin gimbi magi mopogore jo Kasipul kawuono ka dhi yiero kata ka giwacho ni gida yiero ng'ama iwacho ni less evil kata ng'ama timbe ke chal nade kama gintiere kachiel e siasa momako gavana Gladys Wanga kod jalupne Oyugi Magwanga odhi chal nade tok yiero ma Kasipul kaka na wacho tok yiero political landscape dhi lokore nikech kaponi jogo ma wan go e broad based ma en ODM o lose Homa Bay to weche dhi lokore nikech ing'eyo maber ni e broad based kae ok ji oriwore ariwa ni koro ji oherore kende ji oriwore nikech gidwa bedo gi support maduong' kendo gidwa move in a way ma gibro yudo joma ng'eny omiyo emomiyo ODM nyaka make sure ni by elections gi gin gi show maber to tok election ni bende individuals pangore ineno kana neno kata Okoth Obado be ka ochier kendo en be ne campaign trail niso ni biro bedo gi realignments na neno Obado ka oromo gi Ochilo ma gigo gin realignments in the offing omiyo ang'eyo maber ni weche dhi bedo mopogore kaluwore gi yiero madundogi kata mbere ineno ka ni wacho ni jalup ker week ne giwacho ni oonge mbi but sani ineno ka en be odhi mbere ma otero Gachagua ng'wech omiyo embe probably ong'iyo 2027 ni an bende an gimbi kendo an bende pod nyaka bed deputy president ka 2027 kar gavana Wanga kachiel kod kajalupne Oyugi Magwanga pod gidhi bede twech achiel kamerange sani ma en post Kasipul chak en post Raila Odinga to giduto gin kanye e ODM ng'ane gavana Wanga gi Magwanga gin gi differences ma historical okochako sani to aparo ni Magwanga oyudo voice bang Agai nindo ing'eni joma ng'eny noluoro wuok oko ni kaka wakili wacho nitie jomoko mane their voice
wa muted manok ginyal wuoyo to sani neno ka giwuok oko gi chir omiyo sani en gi freedom onge ng'ama bro nyise ni kik itim kama kendo onge consequences onyalo timo kamano molo ng'ane wanga omiyo sani onge luoro moro emomiyo ineno ka giwuok oko kendo sani gitimo gigo mane gigombo ni mondo gitimo erokamano wakil Ambrose Weda irange yo machanade kit siasa modhi neno ka yiero makawuono chal nitie jogo madhi gombulu ne ji ariyo gavana kod jalupne to picha